Jolupo mag omena e dho wath Masori ywago lal magiyudo ma ikelo kod luoch ma koro tamo omena tuo e kindeni ma koth medo chwe. Jolupogo bende ywak ni kwan omena osedok piny e nam Lolwe kendo yuto margi medo duono. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachno. Lupo mar omena ni onweng'o ne familia mathoth e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori. Nyaka sani yiedhi maromo 120 e dho wath Masori itiyo gi lupo mar omena, kwan ma bende ten dho wath ni wacho ni osedhi malo ka ipimo kod higni machien. Mae nyiso ni kwan familia ma bende koro keto geno margi e lupo mar omena medo dhi malo. Dok piny nikech weather, climate ema kelo dok chien. Again, jolupo ng'eny. Jolupo madonje nam sani ng'eny moingo nam ma gilupe. Omena osebedo ka onge madhi ma dweche 2 mangima, to fulu osebedo ka biro, fulu samoro biro mang'eny ma kata joma ka onge. Kata bed ni kwan familia mathoth oketo geno mar lupo mar omena e dho wath Masori, sani ng'eny gi bedo kod pek e yudo gago mapile ka pile nikech dok piny mar omena e nam Lolwe. Bernard Otieno men achiel kuom jolupo mag omena tudo nok mar omena kod medruok ma kwan jolupo kaachiel kod kit kilo maricho ma itiyo godo e nam Lolwe. Kaka oranyisi kuom yie achiel mane dhi nam, to ne nyalo yudo ka seche moko ka en omena, to omena nyalo donjo kata trefe 10 gi wiye, 20 gi wiye. To sani nyalo yudo ka odonjo mana tabla ma seche moko ok nyal konyo. Kodonjo tabla kata beach, to demand to ni malo. Iyudo ka konyruok onge kendo thuolo no gik kuma jolupo tiyo gi ngufu mang'eny ahinya mar manyo kendo giringo gid mabor kaluwore gi kama ne gintiere. Jagoro mar jolupo e dho wadhno Masori Justus Sabare wacho ni sani giyudo mana omena maromo kilograms 21,642 e dwe ka dwe, kwan mantiere piny ka ipimo kod kinde mokalo. Nyaka sani data na ma dwe ma 11 moloro sani wan gi 21,642 kgs. Mamano ni piny kabisa ne kiwango Masori golo. Iyudo ka nitie space ibiluongo ni fulu ochako ka map ma kendo koro ingo omena. Ma en sani ka nago kwan en 30. Nile patch is 17,000. E seche ma jolupo ywago dok piny mar omena nam Lolwe, jolupo bende ywago lal ma ikelo kod luoch ma koro miyo omena ok nyal tuo makare. Piny marach ka koth ochwe, omena no dhi lal te. Kodi tere mana chiemo mirege. Onge dryer mar omena nyaka sani pod waonge go. Notem ni kelo moro kachacha to pod ok nyal timo gimoro. Kuom kinde duto jolupo mag omena osebedo ka keto mana geno margi kuom chieng' monde ka gituo omena, ka bende kinde luoch kaka sani koro gintie kod pek e tuo omena. Jolupo mag omena gidwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yudo masinde ma ginyalo tiyo godo e tuo omena e kinde luoch. Dieri makende ni ne jo county through organization moro no biro timo piloting project. It is here with us here. To okonyal sustain omena nikech yieth omena mantie ka are 120 something boats, over 100 boats maluwo omena. Koro pek ne gima ne oketi ni mondo ochal gima tuo omena. Macha nyalo tuo traf achiel, are mamano is very low. Onge gima nyalo timo kata achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori.